Yes, welcome everybody. Arwako. Mano Apostle Amara Dalan Roki Musilza Nyarkarugube Siempre Mangeta Gidel Yeti Sai Mamala Chota Apostle Adieri Gideoda do Gujuan from watch. It's more media road. Yes, bow lion. Truly go dig the top, the top coop. Hey, when you should be or there, maybe you'll be a cacawan. Waro to get winner. Yeah, Bosco, my son. I will see you in a few. Coming live. Eli Kogal from the border point. Yeah, from the city of Musoma. Welcome. Nguono, one kagi, Sideli. Yeah, Sideli Apostle Bawel. When you be logo, take tap. When you be logo, wouldn't you take tap? Muni madongo koda kachuo akoni dini ringo majoma nguro biyo koda kachuo akoni dini ringo majoma biyo wake anano bala kusip nabi gocho ni bangwa Walimu Oswago from Nairobi, Okalviki from Coast, Paul, Susie Paul, Manonyaroma, Paul Yawagochina, Susie Paul Gochina, Stuttgart, Germany. Thank you, Susie Paul, to record. Yes, Yoma Buddha. What I want you to
Waduoke matin chin kendo waywaye sano machien. Sikogoli dier wawan. Yesu rabi. Robuchu wawan. Yesu rabi. So longi, which you don't go and no go let you go on. What the heck, you do what the heck? What I need to go la me in Lucha. Many yes, one. You walk nago, on my new gata. You know, to cut the air or see now, on carrying it here. No, Cadori be no originally. Get Marwani, Wage Kakiwote. Maruto Kakiwote. Tiene King Amara in Marwa. Tokowari in Margita. Jolemu, hey, dear Wafun. El roto ini lo nyatewa mabor. Giwinjo wende ni makata giwinje ling to giwinjo kata joma kodagi to giwinje. At metna makia. Brenda Hendricks Hill. Oh, where are you, Brenda? Where are you watching from? Oh, sorry, this is in our mother tongue, but I hope that the Spirit of God, which helped those who understood only Greek, will also illuminate your mind to understand at least the route by which we take. The subject is how to perfectly walk with honesty, and integrity. Perfect walk in Christ. That is the subject that I want to touch about. Amen. I want to welcome everybody. I want to welcome you wherever you are, whichever location. You know what? Your geographical location at this particular moment, it does not matter. What matters is your availability to be used. To be used how? By listening to the word that God has given to me this morning. And again, that the Lord is going to use my vocal cord to give the direct message from God. Praise the Lord. Amen. Koro somo makawuono wa mokwongo wan ka kod sidede en kijanda mohero Nyasaye, ojawer kendo en otimo gik mang'eny, en oja radio, oja TV. Sidede nyathi ma Nyasaye owaro, nyathi ma Nyasaye ohero, nyathi ma Nyasaye oyiego, nyathi ma Nyasaye oluongo. Wuoyi machipukisi sidede mosie jogi matin kaito asomo ma mondo ayalie wach moro gokinyi sani. Asante opaki Yesu kamora mora mauntie. Nyinga en Andrew Sidede, mana kaka jabishop osewachonu, ng'amo war kendo awero wende mag injili, to kata kamano watiyo nyaka tije mag media gi.
to en ng'uono maduong' mondo mi abed kae kawuono. Nyasaye mondo gwedhu ka wagwedhre kamoro achiel. Amen. Erokamano, my boy. Thank you very much. Muma wacho e Tito, adwa somo Tito 2 matindo 11. Subject mawuoye en wuotho Adimba part 4. Wuotho Adimba part 4. Yes, inyalo luwa kimanyowa kata YouTube, kata mana profile mara nyalo dhiye kanyo mondo imany messages masebedo kapuonjo kata kayalo nyaka mandiko be. Kiwinjo ka wach Nyasaye ogwedhi kendo nyong'i kendo diher mar yuda kata wuoyo koda e simbane kanyo gona, kata inyalo dhi e inbox kata toke kocha tindiko na barua. Ago erokamano nikech Nyasaye osetiyo gi yorni kabisa. Emomiyo atimo kinda nikech osetiyo gi yorni kabisa komulo ji e piny duto. Ayudo report maber moa e pinje machalo America, Australia, pinje Asia, kamoro amora nyaka e Afrika thurwa ka ji mang'eny yudo konyruok. Ayalo kod dhok moro bende, to ma nachako mana gi dholuo. Kiny kata orucha abiro switch kabiro dhi e Kisungu mondo kik wawe ng'ato chien, nikech lengona en ji. Lengona ok en ni kia yud nying, kia yud pesa, kia timra nade, kia nyisra ni kia an international, kia national, kia local, kia normal, kia abnormal. No, mago ok lengona. An lengona ni mondo chuny obedi chuny makia aba chada, kata obedi chuny mong'e ABCD, to oyud gima Nyasaye omiya mondo yudi. Kora pako teko mar Nyasaye. Yes, thank you, Brenda Hill. I see you're still on the line. Please keep on watching, keep on listening, and I would want somebody to take notes. Take your notebook and your pencil or your pen to write down this scripture. Titus chapter 2 verses 11. Titus chapter 2 verses 11. My main subject or topic, it talks about walking in the light of the gospel, walking in honestly and integrity. Iwuotho Adimba, iwuotho maber kod wach mar Nyasaye. Kora pako Nyasaye no. Muma wacho nikech ng'uono mar Nyasaye makelo warruok ne ji duto osefwenyore. 12. Opuonjowa mondo wadagi richo gi gombo mag piny, wawuoth kwaritore kendo wabed makare ka waluoro Nyasaye e piny mar ndalone. 13 ne ok achope tera chope. Warit gweth mwageno yudo ma en fwenyruok mar duong' maler mar Kristo Yesu, Nyasacho maduong' kendo jawar. Jowadwa asefwenyo ni nitiere rem maduong' mabedo nyaka nyocha chak wuoyo. En rem mabedo kaka foundation mar ng'ato, kaka nodonjo, kaka ne donje wachni, nyiso kaka idwa wuotho. Nikech kise donje wachni to koro nyiso ni koro wuok, ok wuok oko mar odono, tiwuothe iye mar odono, iwuothe i kul mar rombe mag Nyasaye. Muma wacho ni ng'uono mar Nyasaye osefwenyore. Koro adwa wuoyo kuom gik moko ariyo ewi wuoth, ng'uono kod puonjruok. Which means that the Bible says, let me just put it in plain English, that the grace of God has been revealed, and that grace is teaching us that we should deny some things in this world as we walk. Because what we received it by the grace of God, which is not an entity, but it is that which emanates from God. Grace itself is not a subject as some people put it. But then, if it is, let me take it the way you take it. But the way I understand it is the grace of God, which means that God, Jesus Christ, is the producer of grace. And that grace is didactic and a teaching spirit.
That grace as a teaching spirit. Jimangen ke wuono wuoyo kuom nguono to nguono ma giwuoyo no puonjgi. Opakore kuom remne, kuom gik motimo, ma nguono to wacho ni nguono no puonjowa mondo wadagi. Gik moko maricho mag piny mondo wadag maber ka wadagi gika e piny ma kawuono ni. To kawuono ji mang'eny odak, giwacho niya, odak e nguono, owuoyo kuom nguono, to kata kamano gik motimo atima kabisa ok nyisi niya ni bong'e nguono mowuoyo. The Bible is very clear that the grace is teaching us. The grace of God that has been revealed is teaching us. In nguono puonji ang'o e wuoth. Ang'o ma nguono puonji e wuoth. Midhigo e wuodhni. Gimomiyo ok inyal wuotho adimba nikech namba achiel ok iwuoth kuom nguono. Iwuotho kuom gigeni midwa puonjogo nguono, to ok iyie mondo nguono puonji gigene nikech nguono a kuom Yesu. Yesu be en nguono. Warruok biwinjo wuoyeni. Ing'eyo warruok nitie stages ne moko ma lero tek gi dholuo nikech namba achiel wan gi confession materi e warruok. Kaeto kisebedo born again, kor kibedo justified, then you bedo sanctified. Gigo kwa jalero gi dholuo. To nitiere tije gi te nguono tiye. Justification. Yes, praise the Lord. Justification is the second work of grace. Because gima justification can do in somebody's life, nothing can do it. Not even our work, not even our job description, not even our qualifications as beings that needs the blood to save them. So we are justified, we are sanctified, we are saved because that is solely the work of grace. And the grace man kumwa momiwa mobedo revealed tamo ani mondo kik waye gige piny. Kawuono ji mang'eny wuotho niya, awuotho nguono, don't judge me, kik iwach gik madar. Mano ke gima grace puonjo, mano ke gima momo puonjo. Winji kendo apar gachiel achaka duoni nikech nguono mar Nyasaye makelo warruok ni ji duto osefwenyore. Apar gariyo opuonjowa nguono no, opuonjowa opuonjowa nguono no timore nade. Puonjowa ni ka wawuotho e wach wayudo mar Nyasaye, opuonjowa ni nitie gik moko ma kwaro moweyo to nyaka wadagi. Nyaka wadagi kata gine bedroom wa to nyaka wadagi gi. Kata gini e ngimawa ma wakwano gi ka weakness nikech wanyalo timo. Koro wawacho niya, adaka kuom nguono, omiyo we ng'ato da bura kuom gima timo. Onge ng'ama ng'ato ne ng'ato bura nikech onge ng'ama dang' wach ni ler. To ka nguono emosebiro mondo puonji gi nguono, konyisi ni nitie gik ma nyaka itamre, nitie gik ma nie tekoni. Yes, hallelujah, glory to Jesus. Opuonjowa mondo wadagi richo gi gombo mag piny. Kare richo mineno jomoko struggle go ni, kidagi richo midwa tamori mondo kik richo maki, kata richo moro kod gombo mag piny. Richo kod gombo mag kidwaro mondo richo kod gombo mag piny otamre donjo kuomi, inie midagi. Nitie gik moko kata dhi lamo gi kech, kata jagombo ma ngita gi del, ma jagombo ma milumbi rach, milumbi ok berberie. Igombo lewni, ok gombo kata mon kende, igombo lewni, igombo pesa, igombo bedo jomoko, igombo ketimo nade, igombo muma wacho ni wadagi. Nitie gik ma nyaka dagi, to nyaka dagi gi ei nguono. Glory to Jesus. Oloto arwaki Andrew Sidede, thank you. Nitie gik ma wan ma nyaka watimre, nyaka wadagi. Nyaka wadagi gi nikech ka nguono se elore to nguono no puonjowa ni nitie piny ka miwacho niya, ni piny ka richo twewa ka nyororo, piny ka wayoro richo ka joma yoro nam. Omiyo kabawa mama wawuothe tiendwa mak kod richo, lwetwa mak kod richo, wang'wa to koro lich kod richo. Mano to sawa. Kata kamano, ka in gi nguono mar Nyasaye moelore, nitie nguono moelore, nitie nguono moko ma kani ine midhi manyo gi mondo gielre, to nitie nguono ma oelore ma Nyasaye
oseloso mondo elre ok mari midhi manyo kuom TV kata idhi manye kuom radio kata idhi manye kuom jorieko to ma ng'uono moelore mar Nyasaye puonjowa. Yes, opuonjowa mondo wadagi richo gi gombo mag piny, wawuoth ka waritore kendo wabed makare ka waluoro Nyasaye e piny mar ndaloni, mana ndaloni. Nitie gik ma Nyasaye wacho ni nyaka ilogi mana kanye ndaloni, in this present day. Which means we are dealing with a now thing, and we are dealing with God one day at a time. God, Nyasaye ok nyal yie ni mondo ihaw gik makiny to gik makawuono to loyi. Yes, ok onyal yie. Kendo Nyasaye be ok dwar ni mondo gik manyolo inyoro ni mondo bed ni misigo manyalo mondo iyudo gima wacho ni mondo iyudo kawuono. Mano ok Nyasaye, mani kama kite gala go moyo go Satan. Nge Satan to siko mani nyoro alo inyoro koro kawuono dhi kalo nade. Nyoro alo inyoro nyoro kata higa mokalo kata higni mochien koro natami kia nyombo, natami nyuol, kia natami kia ngowa, kia natami kia ko sande dhi nyalo nade. Natami kana bedo jomo koro to kawuono no biro ge mare in this present day. Koro kata kikero de gimora mora matimore kawuono kata matimore e ndaloni kete mondo bedo ma kawuono duong' odogne Yesu Kristo. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you very much, Bosco. Yes, the grace is teaching us. If the grace cannot teach you, then you want to teach the grace and you want to coerce your relationship with God through the grace, and yet the grace which here acts like the Holy Spirit. The Spirit of God is gentle. That is another characteristic of grace. The Spirit of God is a teacher. That is another characteristic of God. So, in essence, deeply, secretly, what you should know, that the grace, note the article they. Take note of it. That means, King Malone, Ena Yesu. Kabisa. Hallelujah. Koro ni geche winjo, samoro jomoko winjo getin. Koro mari Yesu no buoge ahinya. Koro wadhi kar ng'uono ka geche ma oneno ni lolore. To kama lolore no, ema chako wacho niya, an mineno na lolora bisiko na niya, ni ng'uono ma Nyasaye osekecha, ng'uono emo miya chal kama, mano tadieri. Ka ng'uono mi chal kamano ni ng'uono puonji, ni nitie gik minyalo dagi to gik minyalo yie. Tik nyake polo. Apako Yesu. Tik nyake polo. To ka inene puonjo ng'uono, tichuno ng'uono gi gigeni. Kaeto dhogi bedo go matek ta. Macha dhogi bedo matek molo kweru manie wi tenga miluongo ni D10 mamuko got. Kendo dhogi bedo matek ta ma weche mawuokie lewi chalo mbom mawang'o piny moro to wang'o miere to wang'o ji. To gik ma gires nyisi ni mondo itim tidagi. Igo yamo. In offside. Grace puonji ang'o? Grace puonjo niya. Opuonjo wa mondo wadagi. Kae madwa concentrate. Wuoth Adimba jowadwa ok yot. Wuoth Adimba ok yot. Tiende niya, kidwa wuotho gi grace. Yes, kidwa wuotho gi grace. To grace ema timi nade? Puonji. To grace no puonji ang'o? Odhi ataro mag needs wa. The only grace is pro all our immorality or promiscuity. If you want to continue with those promiscuous mind or attitude, that is up to you. But the grace is telling us to avoid promiscuity, avoid illicit relationship, avoid any type, character, by nature or theory of what we call lust. Don't confuse lust with love. Oh, is somebody there listening to me? So, if you want to walk, kidwa wuoth malong, kidwa wuothi, dembri, hori, bolri,
mondo Nyasaye oseelo gimoelo ken gir jiduto gimoelo ken gir jiduto gimielo ken gir jiduto gimielo. When something is unveiled, when something is being revealed, it is revealed for a particular and peculiar personalities. Yes, his love is scattered abroad, but you can only access it by revelations. By revelation. Daniel Momawacho, Daniel no dark. The Spirit of God was in him, and the Spirit of God which was operated in him, Daniel, an excellent spirit, spirit, which means that one was a spirit that does things with excellency and order. Glory to Jesus. Yes, o kago dum, yes, opaki, takoninia, Yomoko dum, nyaka samagini wimon, oporo. Yes, don't you say we watch movies, you can't Jesus. Yes, Ukano, Bochakotani, care deeper, in Maraj, Majuchin, Manobe Maladom. Go joge cow with you, Kai to get cow geek babeo, movie revealed to one, Mono Motim Godo, which Mabeo, to get him over the last of the flesh. Yes, mana mumeo o kairo nenoga TV kata movie mangen nige joka yanya yeswa live ngato go bude tap tu mane o seba egi FF to selungo nyingi Yesu ngato do chado ngato kiss to seba egi FF to selungo nyingi Yesu. Why o ka ngono be reveal to diyogo yo no Jowadwa, yeso paki, apako sana ja Nazareth. Koro, ngato kosi, mose kawi Yesu Kristo mangutogo. Iwe, gimanyaka timrene, ninyaka, ongini to nguono ena ngoma do wuothogo egini. To nguono ni to puonja ngo, which means that the teaching is very necessary, very important. Why? Ngiti Yesu kawuoyo kochikuyo puonjrene okwongo miyo giteko to kose miyo giteko to kono gini dhiura semiyo giteko wituone kachel kodokela gimora mora mutue penka utwenye ke polo manari wo mombeka mona dhini kama nadhi gimora mora mutue penka utwenye ke polo ne gimora mora mewacho kamora mora medwaro gimora mora imeul to kajogi oseyie nita seko kaji seyie moma wacho ni ubatis gi mano koro donjo ibatise mana kaka Jomano the barak, when he puonje, boot camp, marloing, katabaru police, katitimonet training mar accountancy, katitimonet training mar bedo medical doctor. Yes, yo, orwa korigi gicha. Kiro ge doctor, okotok dinge ningani tichine, utiyo mnage gigine, katiro mago nyango toyo oko, ok dinge ningani tiyo manage gimaiti. Inu ko licho samedi ti orwako ringi tije kawan gi nguono manguono bedo kuomwa kaka Yesu ne wacho ka ni kaito teaching them to observe all things upuonjigi mondo gi mak weche duto gimore momi wuoth rach momiyo ji wuothe ne kaka gidwaro ok kaka nguono dwaro nguono mage pakorego no puonjowa mondo wawuoth adimba puonjowa mondo wawuoth gi singruok puonjowa ni nitie gima wuon nguono no dwaro mondo watim. Apako Yesu ok iwuotha kaka idwaro nyaka puonji koro puonjorem e kambi lino nitie gik mang'eny ma samoro kiwinji kachalo ni gik ming'eyo tawacho ni niya nguono no puonjowa mondo wadagi weche duto e piny mandalo kane nguono
Nguono Nyasaye okelo wach mar adiera, nguono Jehova okelo wach mar Yesu pake. Bed gi ritruok nikech nguono no kite chalo gi kit Yesu, nguono no kite chalo gi kit warruok. Nyaki wuothi kit roho maler. Nyaki wuothi within the precept of grace. Yes, nitie jomoko ma okasa nguone mo ywayo mo kudho kata tinga mo kudho mo olie pi to timbe ne to kel ka gimo winjo kata tie nguono mo wacho. Ni owacho ni nguono no nyalo chikore chike kode matame tiyo ne Nyasaye. Nguono no nyalo chikore chike kode matame kata dhi lamo giriyo kech ni nguono romo. En kata okolam nguono romo. Nguono no nyalo tame mar chiwo kata ni tinde en obrake bo nguono ni okonya chiwo kata chiel mapar. Oko puonjo kia gima nguono puonjo. Nguono puonjo dagi gik maricho te. Gik maricho kwanyal ndiko te motieki. To gik maricho te mondiki mamiyo dhano bedo jakosa. Achiel kuomgi wuoro. Achiel kuomgi tho. Kisomo Mariko abiriyo 21 jabak maduong' kabisa en 4 ng'amo tamore winjo wach mano ng'amo sebare kod nguono ma Yesu. Paulo penjo e Jorumi 6 to dwasi ka watimo richo mondo nguono ma Nyasaye omedore. Richo en ang'o? Ketho chik. Gima Nyasaye owacho ni mondo itim iti kala gi wang'i tek ni nguono. Kae to nguono ma gipuonjo no, nguono no tamore nyisogi wan nguono marwa puonjowa ni ng'ato nyaka ul ni Yesu Kristo en ruoth. Nikech gigi ok inyal bede mikal gi penj ni ok inyal bede mapuonji mikale ka ok owari. Tieni nguono puonjo mana kuom warruok. Nguono is the master. Nguono is the principle of salvation, because you can never be saved without grace. So kama jachien temo ni kondemigo mondo kelo file ni mopong do ni nyocha timo kama nyocha ni miyo wangi chieng machalo kama ne kwalo matin chieng machalo kama you are a cheater, you cheated on your wife, you cheated on your girlfriend, you cheated on everybody, your father, your school fees, where you are kalambi no kwalo mokbere ise igo kwanti kwalo ise timo gik madongo to msachi to onge menyalo wache koro nguono to biro to wacho ni ni kata richo ni kwar karemo to Jehova Nyasaye ni ka kolwore kod ulo mari ni ijaricho awari gi thon gi chir gi cha makala Nyasaye odagi mane momi ineno Yesu bad wuoro makoro ka chwich kote mango osayo nga wuoro sama kora yalo ni Yesu sayo ne kanisa sayo ni kiwinjo ka wach dokori ni wemono wari sane yemono wari sane tiwari warano pap iulo tiwari duonge pak nyalo giloyo gi teko odogre Yesu simba apako Nyasaye badu koro wuoth Adimba en wuodho nguono kaachiel koda puonj nyaka puonji imbe nyaki puonji ji nyaki puonji ji makata wach no nindo tere jomoko wawe gi nindi to wach Nyasaye ok goyamo nyaka en oyudi lo moro molos kanyo mana kaka koth machwe ma e polo muma wacho Isaya ni ok nobi to kayo piny ka mogore piny mogike piny kayo nyis which means ni it will never touch or reach down without landing on a subject or on a target. Nyako bio luare gi boto gimo luare no nyaka winje kata obed makidi koth moa e polo do nyaka winji kata winji mana dakika 2 kata winji nyaka winji nikech koth moa malo koe chalo wach Nyasaye ni ne kaeto lumorwake to nyaka dobed mang'ich koro kaka in puonj wach puonj Timotheo puonj wach Paulo kone Timotheo yalo wach puonj wach ket gigi Adimba kendo migi joma pach gi ber mabiro miyo gi jomoko be Yesu pake nitie gige Nyasaye mayudore mana e kanisa to giyudore mana kuom jomopuonji kendo giyudore mana kuom jopuonjre malong'o ok Yesu no kawa dhano yelo yego chieng mane opidho dhano 5,000 kiwe mon kaachiel koda chwo chieng no noko wuoyo ahinya nowegi aweya to kine jomoko bokolo to jomoluwe ka oneno ka magi oyel watem gi ane uluwa nang'o ni wamanyi utiro tulu kanini kaje to nomanya nang'o ka ng'iyo to unene jochiemo lelo jogi odenyo
jogi odenyo kare chiemo nyanyo koromu to jomoko mawacho ni ne gichako wuoth one by one kaka gidhi. Iwe mna nyisi gima koro ketho piny kawuono mamiyo joyalo kata bisobe kata apostol nyaka profede ok puonj wach moko nikech ging'e ni moko jomoko biro dhi ne gi sadaka, jomoko biro wuok gi sadaka to dhi go tinene to sadaka neni ema ni olo go fuel, sadaka neni ema ni chulo go ot, sadaka neni ema ni keti. No, Nyasaye koseluongi e wuodhni nitie jomoketo mabiro ng'iyo ni lewni, nitie jomoketo mabiro gero ni ot, nitie jomoseketo mabiro ng'iyo ni gari, nyaka ndege biro chope. We temo gi rieko ni wuon wuotho gi grace ok maji ni kaka kor ni kor kaka imiya gimoro. Grace ok tika mano. Grace puonjowa ni wadagi weche moko nyaka mago janja mondo wapuonj ji mondo dag maber, gidag maber ka gitamore richo e piny mamwalo makawuono ni. Erokamano Frank Seme. God bless you for coming. So that is what the grace is teaching us. But the grace does not dictate to you. In fact, grace possesses the spirit of the Father and of the Son. Yes. So the grace is so gentle but very convincing. It has ability power. It's only grace that can convince the Father to forgive you. Not your ability, not your qualifications. And this is what that grace says. Watie kakasom tatiekni kalemoni adhinyime ma series and sequence. Kana jomoko kudwa series and sequence. To ma ema chwado ninge ma ema Nyasaye wuoye. Ka onge series gi sequence dikoro waonge gi chapter 1 nyaka 2 nyaka 3 nyaka 4. Koro winj wacho no madogo. Duonge pak loyo ginyalo teko dog Yesu. Apako sana janasare. Thank you James Chako. How is India? Andhra Pradesh. I must come to India this year. Glory to Jesus. God bless you too. This is our local dialect, so please forgive us. The grace, I'm talking, my scriptural reference is taken from Titus chapter 2, verses 11, 12, and 13. So, Chaco, you can write it down and believe God for the deciphering of the Holy Spirit. It will help you because the Spirit is power of illumination. It will illuminate, brings that powerful light to your mind to comprehend it and understand it. Yeah, deep things of the Spirit of God. Praise the Lord. I love that. Praise the Lord. Muma wachoni yam. Nikech nguono maruth Nyasaye makelo warruok ni ji duto osefwenyore. Hey, that grace has been revealed, and it is revealed to the church of God. This grace is only revealed to the body of Christ. Weuru riwo gige Nyasaye gi gige piny. Praise Jesus. Yes. As I said before, the love of God is scattered abroad, and it is us who can explain that love of God. Ma onge ng'ama nyalo ilero hera ma Nyasaye kaachiel kod ng'wono ma Nyasaye moloyo wa joma nie ringre Kristo. Nikech gikiaye koro wan nyaka walere kae to kotamore to Nyasaye bwogo gi gioni moko to pachgi elore to koro ging'eyi mana kaka notimo ne Paulo jataso. Opuonjowa mondo wadagi, ng'ato wach ni wadagi richo gi gombo mag piny. To watim nade? Wawuoth kawaritore. Wuotho kiwitori mano wuotho dembruok. Idembori kabisa. Wuotho kiritori. Ibro timo mana gima. To mano grace ema mor bedo revealed cha. Ema tiyo tijego. It is from the grace that has been revealed. Nguono moel neema ya ajabu ambayo imefunuliwa. Okoele iele, but for a particular people, not kwa watu wengi. Weriji jumia ya watu kia ngangogo. Ni wewe as an individual. It is you and you and you alone. Yes. But let's go on. Kawa ritore kendo wabedo makare. Kawa luoro. Kwa luoro Nyasaye e piny mandalo ni. Warit gweth. Mwageno yodo ma en fwenyruok mar duong' maler mar Kristo Yesu. Yes. That second part of it, is his second return to earth as our King. That is why it's called Lord, our King Jesus, when he comes back to rule on earth
Praise the name of the Lord. Glory to Jesus. In fact, I want to pray for you. Let us wait for another part. Part 5 will be coming tomorrow live from this platform. But I want you to know that God expects you to walk in this life, denying every immoral elements or character, whatever is trying to hamper your way, your advances towards your destination. God is saying you can totally, because you have the ability, reject it, deny. Deny or denial are two different words, though they are all they sound the same. When you deny something, you reject it. You reject it how? Verbally, characteristically, you reject it with all your virtues. You deny knowledge of knowing that thing. But denial is just, no, I'm not trying to teach you English here, but let me just backtrack. So, that is what the Bible says, according to Peter, reject or resist the devil. And the next thing that devil with all his characters that he does to people, the next thing is that he will take a flight. That devil will fly with speed. It is you. So ask for the grace of God to enable you. That grace of God to capacitate you, to give you more pressure, more energy, willingness, with a lot of vigor. You're so determined to move on and press on. Kata no se wacho ni ba ko maro kale wangi, kata no se wacho ni je kuo magi maro mama yoro, kata igo mo kata som to ke fuko ibiro neno ka gigo bro wei gini your power chalo mana kata ngama madho kongo kata madho ndawa nikech ndawa kata kongo ka ngato madho kotame weyo mi test kete kena pinga ba kono ni gini ni mini gi teko ne madonge ndawa koso madonge kongo waole wajase koro golo buoyo koro kore nia ka gini ni teko mar sandi koro kone ni gino mundo chikire o chane dhogi ko chikore mo chwado dhogi mo donjo mo moke dhogi mi madhe nyake jim to ko dagi ni lweti me nyake madhe keno ini me nyake kuote tamri kata mno chot ba wacho ni kene ana era chuo adoka nyani no baonge gi chuo kyote baradare wawe ge kanyo tamri ni tigi manu kuomi makada gi tamore kati unjo ka gigo gireri ni kabach kuomi makureri ni kabach kuomi to gombore ni kabach kuomi pod gin mane teku ni mar dagi to kinyala dagi gi kaina lon inyala dagi gi ka Nguono moelore mapuonjo wa kaka wanyalo dagi gi Nguono moelore mapuonjo wa kaka wanyalo mane kibiro wuotho bor wuotho bor ma Sayun yo gidoke tibe piny yo Sayun tonge kar ywer bor be chako wacho ni e puonja ruoth miyo wuothi e yore modhiero ng'eyo madamo dhumbe ng'eyo to in Yesu mayande kech oganda mayande olali e mudho imiyo ng'eyi e puonja yawar e puonja mondo adhi e polo e ji duto manene luwo bang' Yesu nokwero kido gidagi lamo kido oganda duto mane luwo bang'e nodagi lamo kido gilamo jawar rita jawar rita nyaka chieng' atiek wuodhni mana kod ng'uono ka yie gik ma ng'uono puonja. Nyasaye mok lokre mosiko nyaka chieng' wachne en mari abe an mari erokamano an asemiyo gima ne miya mondo ami jogeni abe winjo ka wach nolima kendo wach nogwedha imed rita kaachiel koda ng'uono med puonja ng'uono mana moelore no ok ng'uono moyudie e kitepe mamoko ma jomoko ndiko to ng'uono ma Roho Maler kaachiel koda Yesu wuon tich ochiwo ma ng'uono manomiyo ayudo warruok ng'uono no Nyasaye mondo oti koda ng'ato ka ng'ato apako nyingi be nyaka chieng' duong' odogni kuom ritowa irit ng'ato kana nitie ng'ato Nyasaye man gi wach moro e chunye e ringre e chokene e rembe e family e pesa kata dak gima chalo nade
kata kend achiko mage nying Yesu Kristo ma Nazaret ti kod ng'uono no mondo muk gigo nikech ng'uono no ema remo oluoro tiyo godo. Ng'uono no en mutiyo e angolo te. Yes, apako nyingi menyaka chieng' kuom tiyo negi kendo kuom kelo winje nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Nyasaye mondo gwedhu watudre yor ng'uono, Musa yor ng'uono, chiw sadaka yor ng'uono. Chiwo ni e yor hera kineno to be onge tabu. Kata kamano to kawach Nyasaye no mondo konyi. Duong' ne Yesu Kristo Ruoth. Beduru gi kwe maber, odiochieng' maber nyaka kiny kendo.